and Ford Kenya Sutangula will be invited. Kata kamano jonisa moro inyalo wegi oko ka gin kanyakla gi Wetangula kod ka jatelo mar ANC migosi Mudavadi. Magi weche mantiere. Galaxy of big guns, Jamboree will showcase the making of a powerful political machine. Tini kosa hindi gitemo ondo mano induma en masin mapek ahinya mano induma mar siasa gima wachire kanyo. To seche ma koro nye magitimre ntiere tipo mantiere Oboke nindi mar jaduong' Okello maendi en gima nyalo timre e dakika achiel. E sechego eko nitie ng'ama chamo muma, sechego nitie ng'ama we tich. Yani nye chalo gimoro ma iseno Netflix neno movies moko ma gin action packed. Gin action packed. Mana en edoka koni endi nitiere retired Brigadier John Kibasu Warioba makoro nye chamo ma State House. Esechego eko nitiere man makoro nyo thich oko banka kuro ne achije moko matama mag mano otwe kamiti kod mano ketho mar maundu nye okunyo kor sisi kata kor ot muwuok godo wach mabende koro ne wacho ni koro mano en yom tich kendo en ranyisi mar nyosruok kuom jogo kone be ng'iyogi kaka apisa go mag odang'ech kata prison warders. Koro migosi Okello ne onyono oko wach malich ahinya. Humiliated Okello calls off press briefing in last minute. Na wach mantiere Okello nyugo kaka mano ma ine fisto na to goli ni bwana inti churumo tigoli kanyogi polisi mag ATPU mano endo nye ni gima pek samoro tije mag piny owacho gi koyot. Ka ang'iyo kendi koro Brigadier John Kibasu koro oro ni prisons koro kawe Brigadier oketi retired Brigadier John Kibasu maendi inyiso ni pod oro kiyata pod ohero tiyo kod jogo kuma gin jolweny mondo mi koro okel mano ma en seriousness e tije matimre. Terrorists left physically challenged cellmate behind. Sama jogo nye rengo kendo tony kawa kamiti ni nye giwe nyawadgi moro mane gi ng'ol. Nye gin ji ang'wen to nye gikunyo kor sisi kata korot mani gogo to ngeni kamiti jomosa dhi kamiti ngeni kamiti en mita par korot en mita par to en mita par to koro king'iyo kaka koro ochal kore no endo thickness mare nyalo wacho chalo mani dhi kendo dhi mna mita moko madhi kata mna dik en gima no gera mok tugo en ngeni kamiti maximum prison. Ka ang'iyo kaendi en wach mar Jubilee NDC mabro timbre no endo soma ne Oboke ni mar ang'wen ibro winjo weche duto achiel kachiel. Sama koro adhi nyime kaendi any tender wars could affect 2022 election timelines, IEBC warns. May watch manitiere koro kumsaniedi. Ano kusipna luka wicho ndiko kaendi kawachenia. The poll agency now wants that litigation targeting some crucial procurement at the agency could affect 2022 general elections. Independent Electoral and Boundaries Commission Acting CEO Hussein Majan on Wednesday told the Star that the court action are a great concern at a time when it's preparing to deliver a free, fair and fair election come next year. Mane wachimantire kanyo endo sambedi koro kanano nyoka o mane migosi mutunga ni en councillor machon maendi ilongo ni Mugosi Paul Mutungi masani koro en deputy governor ma Nairobi. Ruto Raila chase each other on campaign trail. Matene sama kara iluwoka Ruto dhika mara iluwokeno Ruto kwa dhika Raila dhika maruto uwokeno koro Raila gi Ruto koro chalo joma koro gin ng'ato luwo mna tiya wadegi e wachni endo mar siasa kama dhi aloso ibiri ketho kama dhi aloso abira ketho okoyot oteka ahinya sama koro nitiere e gwenge ko mag Meru. Ka wadhi nyime kaendi en ni wachimane mantiere kaendi pore mna serialization maro wache mutu wache ndipo dhi nyime ato musekanda mutu wagi mutu wa mudhaura shadow but more than a mouthpiece manele mantiere kanyo endo inyalo somo. Pacho somo kod jondiko ni kaendi nyaka Oboke ni mara par kod abirio. Aneno kaendi ka ntiere Felgona Oyuga mabio ndiko kaendi there's a type that can only be loved if he has tons of money or by his mother. This man will announce to all and sundry that he only dates a woman who looks like Beyonce, for example. Mane Felgona bao kaendi ne chuma weru biure nge biuro moko mantie moko mang'eny ahinya ka. Kibire wadis kaendi weche ng'eny kaendi mag jongolo joma nigi homa mang'eny ahinya. Mamito
ne okodhi birthday mar Butita to gin joma wacho ni nitiere koda ka weche go mag hera koro wuoro ni ang'o mano kono timre hai ka yana wako Daddy Owen be wacho ni nchane nigi paro mang'eny depression chodo bedo ni koro dwa thage kendo chako bedo ni koro ng'ama koro piny nte nang'o matimre depression en wach malach ahinya. Octopizzo considered 4 Grammy Awards mano wach malich ahinya. Octopizzo sani endi wacho ni en ng'ano endo masani koro inyalo mi mich mar Grammy mich maduong' ahinya. Counties counties Magnam Chumbi remain loyal to ODM even after primaries. Raila asks members Rojini kata poni oyombi e weche ko magwelo to donga e ODM kanyo kik mondo mi wuogi mane ler mantie ema ni oyombi nango mane gimantie joma kono certificate kuso jogo ngane oyombi ratiro magi kuma biro ngima pek ahinya e weche mag siasa masani koro biro bedo kadhi nyime wach maduong' ahinya. Gor good to go. Kogalo to face Otto Deyoyo at Nyayo after CAF green light. Mane wach mantiere kanyo endo Gor koro nyalo tugo Nyayo Stadium. Oboke Mali Standard. Chitembo responds to Sonko's tape. Maindi ene gimo makoro nyatimre nyoro kisome mbui kene mbui kanya timre yodo kantie changu manyigo kanya ndo mabende koro miano jang'ad bura said Chitembo wacho ni maweko gini gik manono ma onge tiende omiyo manendo kaka ne oloso kane odadhoge kod Oboke ni Mali Standard na wacho ni in an exclusive interview Judge Don plays video making rounds on social media describing them as edited and manipulated to fit a specific narrative but admits he knows the recorded man. Hey, weche mapeka ahinya. Opondo Kaluma ma en jaod bura mano endo ma Homa Bay. Sani koro nyokelo gi maber anyane jogo ko machuo. Niolo locks mpango wa kando out of inheritance. Wach mwa ka ali chuo tho to mon biro mamoro wuok kanya be nan kode be ne chiwara be ne nango. Sani koro kapok chuo rio tho. Kata ng'ama in go ndo kapok otho. Lo suru kendo maru mondo mi okete ayanga mondo ng'eni ng'ane okendo ng'ane mpango akando prabiro ga uchiel to lako ni ga ichiel sama koritho ng'ano dhi e court ochungo kik mari ng'ano dhi e court ochungo kik mari samoro disrupt kendo kelo disgrace to the dead samoro witho idwa mondo mi ikinye ik moro manyasi masironyo to ni kore ka mpango akando moro ne in ga godo kore ko pikire gi nyathi ni ni ubendo biro dwaro mondo mi koro kungo chungi koni mawinjo wachne. Kuro Kaluma ogolo gino Kaluma wacho ni kanyendo ni kapo ni dage dhako ng'ama dichuo gima oyudo kanyo kata kapo ni dhako ne mokelo upogoro nus 50-50 en finje onge story moro ni dichuo makoro ne tho ahinya wach nindi omiyo en gima nyalo somo Oboke nindi mar adek ang'eni kawuono joma mine gi joma chuo dwa somo ka kabisa someuru mondo uwinji. Wach ma Chitembo nitiere kanyo endo sama bende koro Raila penjo niya Ruto ma iwuotho gi omenda maduong' e gunia kamoro amora midhie to ichiwo kamoro midhie to ichiwo omenda gi igolo gi kanye Oboke mar 4 kisomo ibiro yudo kono endo achiel kachiel. Ka ang'iyo Oboke ni mar 5 Ethiopia conflict threats to regional security ma wach mantiere ka endi ni koro sani endi ing'eni tulo mantiere e nyandwat mar Kenya piny mar Ethiopia wacho ni koro nyalo bedo ni en onyalo kelo ng'ikruok kata yomyom kata nyosruok mar weche mag arita kwe e gwenge gi mag Afrika ma ugwe. Ka ang'iyo ka endi wach mantiere en maeno wacho sama koro ne jatelo ma piny ndo mayo yaso timo limbe piny Kenya ka endi ka koro ma endi jatelo mobiro e piny mar Afrika mokwongo nyaka na yier Joe Biden higa mokadho iluonge ni Anthony Belkan mano timo limbe e status kata mano endo od loch ma pacho ka endi ne gitwako jatend piny owacho Migosi Uhuru Kenyatta. Uhuru, US official called for diplomatic solution to ongoing conflict. Year-long war between Ethiopia and the Ethiopian Defense Forces and Tigray People's Liberation Front has left thousands dead. Enwachonyaka koro losi lwenyonge tiende jodak maber. So mane kaka nye ogalo kanyo ende tich magi weche mantiere. Governor Anne Kananu oyiero deputy governor mare. Ruto's new strategy to gain support from central governors ma wach mantiere Ruto sani koro nigi paro manyien kaka obro yudo manendo ma en sir mar governors mantiere Mount Kenya mane wach mantiere ka endi maduong' e Oboke ni mar 11 somani Mundingi. Governors and MPs from Mount Kenya accused Ruto of demeaning them in front of the electorate. In recent days, Kraitu Nonro have come under pressure from the deputy president over the support for Raila. Mano eno che magasiasa magwere to this anini gwere to the pacho somo ko jundiko
bende tiap kaendi nyaka itoboke nindi maprario kod achiel. Koro inyalo dire counties toboke malang kaendi mar standard counties inyalo ng'e to en ang'o mantiere e counties gi kachiel anyisi ni tija en mana luwo me ok asome kukune koda katiende atemo mondo mi aluom. Sama bende koro Cameroon win heavyweight battle to as playoff sports decided meler mantiere Ivory Coast now out of World Cup final in Qatar. Tunisia, Nigeria, Algeria also book last 4 places. Teams that have booked playoff slots again kaka team nendo mar Cameroon, Algeria, Nigeria, Tunisia, DRC Congo, Egypt, Ghana, Mali, Morocco kod Senegal. Mali ni mancho chwado Kenya left right and center malich kamacha. Ano kaja tuku kaindi Chipo Moting nitiere kaindi ma bende tugo ne team nendo mar Cameroon. Samago anoka koro jatugo mar Liverpool ma bende tugo ne team nendo mar Dutch kata Netherlands mendi en Van Dijk dwaro mar mondo mi team ne odhi a World Cup. Manilek mare mainti madung kaka captain ma team no. Netherlands captain Van Dijk says his country's World Cup qualification was deserved despite Anansia's last 2 qualifying matches before eventually booking their place at next year's tournament in Qatar. Mindino Timrek and Van Dijk Morno the World Cup. The Dutch, who missed out on the 2018 finals in Russia, ensured top place in Group G with 2-0 win victory over Norway in Rotterdam on Tuesday to finish ahead of Turkey. Mane wachiwentire kanyendo Netherlands ne koro no down jati ko Oboke mar the Daily Nation. Prisons purge mandi ko lokruok makoro nyokel manendo e migao mar Maga ute angenge e pachuka in the Kenya prisons. Sacked and arrested after a string of jailbreaks by convicted hardcore criminals and suspicious collusion. President Kenyatta moves swiftly to change the command of the Kenya Prison Service, kicking out Commissioner General and ordering the arrest of committee bosses. Maneler mantika nyendo, saniko jogo manyo timu gimano timbre committee nyaka ibed answerable, nyaka golu kanyo yendo mondo mi lero obedi wangini yang mano timbre. Wachi mara kaluma cha ntito buki ni mara dek bende. Binjane, secret wives to miss inheritance in new changes to succession law. Wachi malicha hinya kanyo yendo, wachi machi tembwe kod video audio chande benyalo winjo. Ruto wacho ni odwa konyo jo Kenya milion 14 sani mantiere CRB. Jo Kenya tentiere CRB apana maingi matimre. Kwa kendo Ruto timo ginare kendo miyo gi pesa kendo chulo negi CRB no inyalo somo ngine ng'ombo timre. Deputy President said his administration will provide financial assistance to the blacklisted young borrowers. Manigi mo wacho ni koro inyalo mi mano endo mena malang mondo mi koro iguo godo e CRB. Kaka mano bedo but josiasa gi Showdown looms as ODM as Raila backs consensus. Party leader says primaries will be a third option during nominations. Mane wacho kanyo ni kaji nyalo winjire joma chung e ODM.
giwinjre mondo gigol ng'ato achiel. To kapo notamre ahinya, ji koro bro dhi e debe mar mondo mi koro tim welo. Mane ler mantiere kanyo. Mang'eny anyalo tang' Amerika kanyo onge pa josomo kod jondiko ni kaendi. Charles Onyango bo ondiko kaendi malich ahinya, words and Kenyan politics, how Tinga became Baba and more. Nyalo somo kanyo endo sama koro Charles Onyango bo koro lo ong'endo Raila ni esi ko lokra loka ena guambo. Nyocha ena guambo dugo bedo Baba en Tinga en gimoro amora. Achiel kachiel. To sama chalo kamaendi e higa no endo mar gana achiel 1991 tarik 18 ma dwe mar 11 kaka maendi ne nitiere jago iluongo ni Paul Kibugi Mwite, ne jakom mar Kenya Law Society of Kenya, ne otere remand esama bende kaka ndika indi November 18th 1991 Law Society of Kenya chairman Paul Kibugi Mwite waiving the automophonic is remanded in custody as lawyer is released on 100,000 bond. The two were among the 7 arrested just before and during abortive opposition rally at Kamukunji grounds, Nairobi. The others were Vice President Jaramogi Oginga Odinga, veteran politician Martin Shikuku, lawyers James Orengo and Japhet Shamala, businessman Philip Geshoka, veteran trade unionist Dennis Akumu did not appear in court as he was reportedly ill. Igni Madi Predek Nyakasani, Paul Mutegiri, Magajo Ma Osebedo, Eweche Magameo Kenya, Bedo Kwadaka Mawachope Nindi, Mar Second Liberation, Anteni Kormaindi, and Loch Marario, Kamajo Kenya Korone Tide, Kwad Manamuchi Makagi Kacha, Maindi no Timbre, Ganuendo, Mara Ganachiel, Peraparochico, Ganachiel, Peraparochico, Prochico Kodachiel, Tarika Pargaburo, Due Mara Pargachiel, Watchman Timbre Malicha Hinya. County News Nikanyo. Aikora na wakoro njini Nakuru Marathon dose bag kainde chilka chia maneno Master Big Nakuru Marathon jogo mado mondo leo ring marathon nyalo ng'iyo spiced up and weighed mai wachimentire kanyo koro maendi kake wacho nyalo ng'iyo kaka sani endi weche mag chiemo nitiere moro mag kumag ringo Oboke mabalang kanyo mawacho wachno. Gor Mahia allowed to stage their home match at Nyayo Stadium. Mai wachimane se wachi nyalo some eno kusipina sisi lodongo mawuod kanu ndiko kanyele mabera hinya ka owacho wachno endo kaka nitie. Netherlands qualify as Turkey Ukraine in playoffs. Mano wasengiyo kata Oboke moko kande sama bende koro nitiere jomoko kae ma luongore ni gin teachers pressure group. Jatendgi mabende ejago oporo margi ma iluongo ni Martha Umolo mago joma koro nyeti esi ogolo tero kuno pogore Martha Umolo nitie super loaf manendo mantiere moleme Kisumu no kele nyaka gwenge mopogore pani koro tiye sidoro mamondo meki gibede kamoro achiel ke pressure group nindi en tije en mamondo mi koro okel maneno ma enoche mag sondo ne tiye si mabende mondi ko jopuonj mar mondo mi dwa jopuonj ochopi maendi en gima lich ahinya inyalo some abiro penjo sipna ma wuodo yo masani endi ma bende mantiere komnendo ma Secretary General mar NAT ito maendi tiende nango Collins Oyu kamano moro ma intiere Secretary General erokamano kuom tich maber ng'ene uru mondo tungni kod tulo owebet nyoche komedu gimo matin maneno ka pinyo chinjo civil servants including teachers nye omedo sara erendo mar miyo gi jip tich magitiyo. Nyinga en ni Okello we mondo wachop gi kanyo kuom sani yeni osego kiny be uni chieng' machielo to mna karuth